En geno mar Ramogi ni odiechiengi teri makare, odiechieng' ma kawuono mar chieng' tich ang'wen, ndalo medo ng'adore mapiyo, don ndalo 18 kende to ganda jo Kenya dhi e debe mar yiero jotelo ma gidwaro Ramogi. Siasa medo twere mondo mi jo siasa otem lombo mar loko chuny oganda ka bende nyalo miyogi ombulu mar telo kochopo tarik 9 dwe mar 8. Nitiere weche mathoth ahinya ma wan godo. E kinde ma nengo mogo bende koro oganda jo Kenya dhi e dukni, ging'iyo kuonde mag uso ka bende nengo no osechako lwar. Oganda manyoni gi rich kuon Ramogi koro sani riyo no nyalo rumo nikech mogo koro nengo ne olwar. Wan gi mathoth e weche manyien mag Migago. Kik idhi mabor, bed kodwa chakruok nyaka giko. Mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Odinga odonjo West Pokot ka William Ruto pod ni nam chumbi. Jalar kom gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o yango manifesto mare kawuono. Apisas mag arita kwe KISII obago romo mar lalruok ewi kaka inyalo tiek tulo mag siasa masani medore e kaunti no. Ramogi rwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Par ni nyalo tudore kodwa kokalo namba wa ma en 33600. Mano namba mar ote machuok. Bende wan achiel kachiel e Facebook mar Ramogi TV kata mana e YouTube bende. Wachako ka in bende ajiwi mondo miorna ote mari kotenre gi weche manyien ma wakelo ni e odiechieng' ma kawuono e Migago. Nyinga en George Bati. Jawache lo piny owacho Cyrus Oguna ogolo siem ne jouso ma obalo gi chik manyogol kata mogol tich adek gi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mar duoko piny nengo mar mogo e pacho ka ni ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. Oguna wacho ni jouso duto ma e pacho ka winjore olu chik mar duoko nengo mogo piny kaka jatend piny Uhuru Kenyatta nyowacho nyaka $100. Bende owacho ni jouso manosewero e nengo mamalo bende piny owacho dhi chulo mar mondo mi gius mogo e nengo mar $100 ne oganda jo Kenya. Nowuoyo e kaunti ma Meru kama nobago e nyasi mar twak gi rowere kama bende olimo chenro mag dongruok mag piny owacho mamalo e gwenge makono. Jana tuliona rais wetu mwenyewe kwa sababu upendo wake na pia kwa sababu ya kuwa na mtu mwenye busara, ni kwamba alitoa tamko la kisheria ya kupunguza bei ya unga hadi shilingi 100. Lakini pamoja na hayo kuna mengine mengi ambazo tutataja kuelezea vijana tu kwamba mazingira haya tupo yameletwa na kitu kipi na mikakati mengine ambazo serikali imezindua kuweza kuhakikisha kwamba gharama ya maisha kwa wananchi imepungua. Tutaongea mambo hayo yote. Hakuna yote ambaye atapoteza hela. Iwapo alinunua stock hiyo kwa shilingi 200 kwa paketi moja ya unga, anauza shilingi 100, kulingana na yeye kwamba kuna shilingi 100 itapotea hapo. Na tunasema kwamba serikali ilipotoa ruzuku inaangazia kila mmoja kuanzia wale wakubwa hadi wale wadogo. Kwa hivyo nyakati ambazo watu watalipwa wote, inamaanisha kwamba kuna taratibu utafanywa na kuhakikisha kwamba huyu ambaye aliuza unga aliuzia nani na nani na ni kiwango gani. Kwa hivyo sio kitu ya kulipwa leo, ni kitu ambacho kunakuwa na utaratibu mzuri sana ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote ambaye amepoteza kitu. Kowere gi mago motenre gi wach mar mogo, en gavana mar kaunti ma Kisumu Anyang' Nyong'o yango manifesto mare kawuono. Gavana Nyong'o kod jalupne Mathias Owili nyiso ganda jo Kisumu gigo magichano keto e tim ka gidonjo e apis. Ma timore ka odong' mana ndalo manok kende to ganda jo Kenya dhi e yiero. Wadwani mondo mi watudre gi jafombo marwa Millicent Adhiambo ma bende nitiere Kisumu mondo mi onyiswa ni to chenro mar yango ne jopiny chenro mage mag telo kata gik magibiro timo poni oyier gi chalo nade. Millicent, Musi ni misawa kuwuok e boma ma Nairobi ka geno ni boma ma Kisumu ni kare. Nyiso ni to gavana Anyang' Nyong'o kanyakla kola jalupne Owili dipone gi sedonjo kendo ang'o ma pone osetimore e nyasi mar yango manifesto ne jopiny.
Ero kamano George Bati pod wan kaendi kata kamano sitho ayanga mar manifesto mar Gavana Ngire Peter Nyang'nyong'o kod jalupne Matthews Owili osetimore ayanga nyiriri mokalo chien kanyo ka bende gi thuolo ni endi wan kod jopiny ka bende gidwaro wadwaro kawo pachgi ginyiswa ni to bende gimor gi gigo eko ma bende Gavana Nyang'nyong'o oketo manifesto mare ni biro timo negi ponono ni giduoke e kom mondo mi obed jatelo mar ka Gavana mar kaunti ni endi e tielo mar ariyo e yiero mabiro tarik 9 dwe mar 8. We wakaw pachi kaendi wan kod jodolo, wan kod jopiny, wan kod joma noyuoro mabende oseyudo kido mar manifesto no endi e buk ma omi ng'ato ka ng'ato manoyuoro kaendi mondo mi gisom matut gi winja nena ni to gik manie i bugno kata i manifesto no bende biro loko ngima oganda jo Kisumu e yiero mabiro kata e higni 5 mabiro ka wayudo ni bende gin be gisebilo tende machiegni. An nachak kodi king'iyo kamera inyisa ni manifesto kawuono Gavana osidho ayanga. Iparo ni gik ma okete manifesto ni odwa medo timo nikech osebilo tenre kuom higni 5 mokalo kendo gombo no mede e higni 5 mabiro. Inyalo wacho ang'o e gik moketo kata lek mo omedo ogombo chwalo ne oganda jo Kisumu manie i manifesto neno kichako gi nyinge ng'iyo kamera. An Bishop Simon Otieno Kwama mar Legion Maria of African Church Mission. Gima dawachi kuom manifesto mag Governor Professor Peter Nyang'nyong'o. Professor otiyo gik manenore ne jo Kisumu nikech gik manowacho gimowacho otimo ma otieki mamiyo oganda jo Kisumu mor gi Professor Peter Nyang' nikech en ng'at ma wiye ler kendo gimowacho ji oganda morgo. Ero kamano nyaka biro iri kaka nyadendi nikech wayudo ni manifesto ka manifesto ma jatelo keto nyaka ket thuolo ne joma mine. Be ineno ka manifesto mar Nyang'nyong'o ma olando nu kawuono ayanga oketo ne nafas joma mine e telo mabiro ponono nu biro yiere. Agoero kamano ilo ni Janet Winiogot kawuoyo e lomine kawuono wabiro neno ayanga kendo wabiro sidho manifesto mar Gavana higni 5 mokalo nongiswa no tich tire to waneno kosetiyo waneno kaka town obedo maler CBD oloke mobedo organized waneno ka chok dump site manen ISO sanikoren mana garden majiwe waneno koketo chichne ne joma mine chiro makibuye chichwa market oketo UHURU market oketo sub county steni gi chiro kendo waneno ka weche me school body kare ka jopuonjo mbe ICD thothi gin mine be nyo mitich ma permanent waneno ka CHVs wa mabe gin mine osemio stipend kendo waneno koketo village admins makoro miyo tich osudo machini gi jopiny wamiyo service delivery obedo maber tamoro anya nikech weche health bobedo kae weche mathago mine kabisa kolore gi yore me konyruok matho sana to gi weche me cancer kora mor ka manifesto mar Gavana ni kowacho ni osetimo kendo dok timo omiyo wang'eyo ni wan kaka mine wabiro sidho kendo wabiro neno ni Gavana dok timo gik mosingonwa to wan gi yie ni koro gigo dhi bedo maber kendo wadhi bedo gi tich mayot nikech Gavana yanini Edward Nyango Gwang party treasurer Moroni constituency gima odong kanyo Gavana notimo ogero no dairy maduong' midhi time cross pollination kendo Gavana omiyo dog ready bende mine nyiedho gima ne pok otimore wang'e ni Nyong'o ok en jamiriambo Nyong'o gin gima wacho nomiyi to miga adieri sani osidho nodhi tie sugar sector Masuga sector no odhi lose mondo bed maber ndalo cha kot notame to sani koro gi odonge lwete professor dhi tiyo maber kendo wan gi waonge lwedo nyaka jopur mag niang' ero kamano Ero kamano ahinya Bati kaka isewinjo moko kuom gigo mabende jopiny mor godo ka bende giwacho kanyo ni moko kuom gigo mabende manifesto no oting'o en weche mag pur, weche mag thieth, weche mag somo kod gigo mopogore opogore mabende magi wabende yangonu e seche mbele ka ochopo ka gikacha ng'ichwelo kod oimore kwa kelo gi kuku giduto kaka gigi notimore kondo sito makamaendi nodhi nyime ka kamano an kumi Bati mondo idhi nyime. Erokamano Millicent Adhiambo kuom wach mar manifesto mar Gavana ma Kisumu Nyang'nyong'o mabende olando kawuono kaachiel kod jalupne Matthews Owili pod ang'eno ni ibro medo choko mang'eny kaluwore gi pacho ganda kotenore gi manifesto no mar Nyong'o. Wadhi nyime nyaka Ramogi wang'iyo mago makoro imenyo godo yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Kambi magolo nonro INFOTRAK ochiwo lipot mar nonro magitimo e wi mbi mar josiasa kod duond buche siasa pacho ka. Nonro mar INFOTRAK magichiwo kawuono en mano ma otimne gwenge ma kadho Adnam Chumbi. Watudore kod Walter Nyambaga mondo mi omiwane ler ma weche go eko kaka chalo e gwenge makono mondo ang'e ni to weche chalo nade. Walter Nyambaga,
ichopo kama ni chiwe nonro mar ng'eyo ni to gin jomage masani koro gera magi ywayo piny ka orie korka korgi. Nyisa ni to INFOTRAK kochiwo ler mane kaluwore koda nonro magitimo e gwenge makadho wadh nam chumbi. Ogera kata paka madongo mag dho wadh nam chumbi ywayo oganda kochimo kor ng'a kata kochomo kor duond bura mane. Walter. Odiochieng' kodiochieng' karu nonro mitimo gi duonde matimo nonro opogore osebedo kagolo duoko mabende weyo ka moko kuom josiasa kaachiel kod riwruoge opogore nyiso lak mar mbi margi, kendo bende moko nyalo buonjo, moko bende kiro lwetgi ne kit nonro motim kod duonde opogore. Gi seche gendi wantiere log tich mar INFOTRAK mana nyiri machuok meneja mochung' ne timo nonro mopogore e duol mar INFOTRAK Jovin osebedo kamiyowa ler kaendi ka nyaka chop seche gendi. Ler mosechiwonwa wacho ni jago ma ochung' kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga osebedo ka niang' mokalo ne riwruok mar kweth nogo mar Kenya Kwanza William Ruto. Nyaka chop seche gendi counties ma alwora mar dho wadh nam chumbi mokelo kanyakla Mombasa, Kilifi, Lamu kata Kwale bende osegol report mare ka magi duto migosi Odinga otele. Kata kamano wariwore ka mana kod Jovin mondo mi waler kaachiel kod mothoth motenre kod nonro motimo. Erokamano kuom loso kod Ramogi TV mana e yo mawiya wiye kalore kit nonro ma kawuono ni endi. Gin ang'o gini mane kata lwasi mage mutiyo godo e nwang'o duoko maket kod mage, kaso bende ibiro lieko ne jopiny ang'o momiyo jok moko okaw chung' miluongo ni undecided gi dholiech obedo mathoth gata malo mang'eny e kit nonro maket kod mani. Erokamano Walter. Mokwongo wasebedo kwatimo nonro kendo inyalo neno ni mar dho nam chumbi ni kata mag counties mag Mombasa region nye coastal region nye watimo kata nye wagolo wik mokalo kendo nyochuno wa mondo mi wateme wanuoye kendo to nye wanuoyo mondo mi wang'iye ni to bende lokruok moko nitiere. Tadier waseneno lokruok, nye waneno kaka kao ranyisi mar county mar Mombasa migosi Raila Odinga nyok tim maber ahinya, to sani aneno ka mbi mare omedore gi atamalo 13. Kendo kawang'iyo kuonde machalo kaka Tana River, kuonde manye migosi William Ruto ma en jalup ker nye ni malo, sani koro Raila kendo nye mbine oseidho malo. Kata kubedo ni gin mba nikech en atamalo 42 kuom 41. Mano okalo nyoche wik mokalo, wik achiel kene manonro ni okalo. Gimomiyo waketo ni mondo watim nonro gi mapiyo piyo en nikech chik dhi geng'o wa mbele ka. Kodong' ndala bich ok wanyal timo nonro, ndala bich to igo kura. To wang'eyo ni kawuono kuom ndala 18 modong'gi dhano pok oyangore ni giungo jomage. Kakineno kawang'iyo kar ker atamalo karibu e coast no ochung' karibu 18 mapok oamua. To otin kopogore gi mag governor kata mag women rep kata mag senator. Ineno mag senator chopo nyaka atamalo 60 gi wiye pok oamua. To atemo lero ni samoro ji okong'eyo jok madhi chung' kaka women rep gi. To rais jok machung' kaka kar kom mar ker to ji ong'eyo nikech gineno gi e TV, giwinjo gi e radio kinde ka kinde, kata kaponi giuso sera, kata ka ng'ato dhi to iwinjo ka nying jogo dhi malo moingo samoro senator kata women rep, ng'at mochung' ne ratiro mag mine kawach kamano. To nonro ni nyuatime kanye wang'iyo ni watime wawegi, onge ng'ama ochulowa, mano gima nyaka ler mokwongo. Nikech thuolo ma wabedogo en ni mondo wanyis ji ni wan kaka kambi, nikech wan kambi mamiyo ji weche ma kaka wachalo kaka jofwambo kaka un, mondo miwa weche mabiro kinde ka kinde. Koro nyuatime mondo mi wang'iye ni to kawuono to chal kol mar lwasi mar siasa dhi nade kodong' ndalo matin, kendo nyuatime e yor simo ma wagoyo pile e call center wa kwa wuoyo gi dhano 5,200.
E kaunti ma Lamu waneno ka chal mana kagima ogai mar UDA William Ruto kod jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga odwa mana dhi amodhi. Ma kaluwore kod nonro ma usegolo gi seche gende to kendo waja koya bende mbi mare chal kagima mbemore piny. Ang'o ma owinjo bed ni ginyalo timo mondo mi kik giwiti kata bende mbi mar ng'ato oniang'? Kaponi nitie gima timore kaka nyoche mbi mar wajakoya nyoche odhi malo ndalo ma nyoche oyanga lela manifesto mare kako odhi tiyo. Nyedo ka mbi mare nyoidho piyo piyo. Taparo ni nye obedo gi ng'ikruok mar dhi e kampen e kinde moko nyodhi e tuwa oko. Samoro nye koro jofwambo ok luwe mang'eny mondo dhano ong'e ni pod entiere. Koro sama ng'ato nye fwadho mach to we fwadho majno, koro majno ok kakni. Sama nye oyango manifesto ni ogolo gik manye miyo dhano bedo gi ilo kod mor. Koro mano nye miyo samoro ohidho malo. Taparo ni mondo mi no maintain oketa keta kanyo med mana fwadho maje mar siasa no mbine nyalo pod bet maber. Kechen manye yudo ka jok ma samoro mare manye odok piny ni jogo ringo dhi kor jalup ker kata jogo dhi e ogai mar Azimio ma en Raila Odinga. To iyudo ka Lamu kata Tana River kuondego gin mba nikech luwore gi jochung'. Samoro jachung' mar gavana ma ni malo kanyo en mana mar UDA. Kumoro bende jachung' en mar chama machielo. Koro gino waneno ni rais ma ji nyalo hero kumoro bende luwore ahinya gi gavana ma ji yiero kumachielo. Erokamno ka koro watieko moko kuom penjo mane chwalo ne oganda ma kasto koro miyo gibedo kod ng'ado wach. En e lieko ne nitiere gik ma ochuna ahinya manyaka to ne koro chwal ne gima chalo kaka bei mar ngima. Ilieko kanyo onge mar pi kaachiel kod arita kwe machal ka gimongohore. Ma weyo oganda jo Kenya kanye kaka un jotim nonro. Gin penjo mage en penjo machwin koso nitie kaka odolo penjo ni meseche moko bende nyalo gwenyo pach oganda e duoko. Penjo wa gin penjo maching. Penjo maching kendo moloyo ka penjo mokwongo nyewa penjo gi ni ka ging'iyo kuma gidakie kata kit ngima masani gin gik mage magineno nodiyo gi sana. Weche diyo gi kanye magidwaro ni sirikal ogoye owuoye. Tadier kata ka ngineno nonro mwasebedo kwa golo manyo wagolo wik mokalo kata dweche mokalo. Bech ngima manyoidho nyomiyo kata jatend piny nye ogo bade piny mowuoyo gi kembe maloso mogo mondo duok piny. Tok mogo kende aparo nyo duok kata bech gas piny, gik machalo kaka mafuta nyoko idho chung mana kar kende. To gigitimo nikech jopiny ni gasira, jopiny igi wang' samoro kaponi migago nyalo bedo ni matek nikech bei moidho malo. Koro penjo mopenjo gin ga penjo maching mok nyal doli mondo mi bed ni ok nyal bedo gi duoko. Abiro weyi to kapok aweyi to kawuono koro ler ne jopiny. Josiasa moko wacho ni mi umit bilie mondo ugolo duoko monindo nyakunchiel. E kambiwa to pok waneno, be ok watim. Inyalo gonwa simu mang'eny kabisa, inyalo biro mondo warom mondo kadwachi gin gidwaro mok dang' awuondra, dhano ni gidwaro samoro ginyalo dwaro mana ka giwinjo ni waluongo jofwambo nwadhi golo nonro igi nyaka nyawni ni to an komane. Taparo ni e kambini kuom thuolo mar higni 14 magisebedo ka gitimo nonro man basebedo kodgi kuom thuolo malach kuom higni 10, pok aneno ka nitiere mit bilie kata soya moro ma ng'ato nyalo miyowa ni mondo wagol duoko. Kibiro gi asochino tidok gadoka nikech wan ok wabigo kura, jopiny ema biro go kura. Mano meneja mosebedo katayo chenro mag timo nonro e duol nogo mochung' ne timo nonro kaachiel kod duonde mamoko. To kata kamano ojatim nonro malach. Jovin erokamano kuom ler misionwa. Ramogi Juang mano en kanyo nonro mogol kod INFOTRAK mabende oketo ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mbele kod atamalo mabet ka seche moko lach mokalo e kuonde kaka counties ahinya to mayudre alwora mar dho wadh nam chumbi. George Bati kaachiel nyaka studio kopo ni in kod penjo gi ler mosebedo ka ichiwo ka bende weche gi wakikoni mondo koro ang' waketnigi e swag lao. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom nonro mong'ith motenore gi weche mag duoko mag ombulu mar paro ma ichiwo gi riwruoge kata kembe mopogore opogore ma timo nonro mag ombulu mag paro mayango mbi mag jochung' kod mag duond buche siasa
ka koro oganda jo Kenya orieyo debe tarik 9 dwe mar 8. Nyakora Ramogi wane mago motende gi weche mag siasa. Jaod bura ma pinje Afrika ma ugwe Iyala Oburu Oginga ojiwo jo Kenya mondo mi okwed chenro mar bottom up ma jalup jatend piny William Ruto temo tiyogo e lombo jopiny motelo ne yiero maduong'. Onyiso jo Kenya ni chenro mar Ruto pakono oserem nyago lemo e piny owacho mokalo maonge ber monyalo kelo gie sani. Koloso e kar tiegruok ma Aila kinde romo mabende no yuore gi Senator Masia James Orengo, Gavana Colonel Rasanga, jaod bura mar kaunti no Christine Ombaka kod jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda okoni pok makare mag mwandu kadhi e piny owacho mag counties ema nyalo kelo dongruok ne jo Kenya. Simanganya se wuoyo ondo te na mokoro na bitsini age en maksuji esana na kaja bandira kwa gavanene. And if Ruto wants to know how to devolve, how to reach the Mama Mboga, because Ruto has just woken up and is saying that he wants to support Mama Mboga. How do you support Mama Mboga without a system to devolve funds to reach the Mama Mboga? Are you going to use a handout system where you say, I'm going to put in the budget 50 billion shillings and the next month I will put 50 billion shillings and give to Mama Mboga and the Yuakali and the people who are down there? How will you reach them? How are you going to reach them? Are you going to do handouts to them? You want to tell them that it is this devolved system which is now going to devolve funds to the grassroots. And that is what is going to reach the people, and Raila has already committed to increase the devolved funds from 15% to 35%. Jatend bura mar UDP Cyrus Jirongo koro kwayo jodak imbo mar piny Kenya mondo mi one ni oyiero jotelo manitiere gi lokruok kochopo yiero maduong' ma dwe mar 8. Jirongo ne loso kamano e seche mane odhi nyime gi kisera mar ombulu mar kwayo jopiny mondo bi ogo ombulu ne jating ndai mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Jirongo bende nodhi nyime gi goyo kampen ne jochung' e bwo duond bura mar UDP moriwo Zak Baraza ma en jochung' e kom gavana e kaunti ma Bungoma gi jotelo mamoko. Mnaona anaitwa Mama Catherine Naliaka. Mnadanganywa mchana na mnakubali. Hakuna kitu inaitwa coalition hapo. Kama iko coalition, sisi na Wetangula tuliketi. Wetangula ndiye alicraft sheria ya kuhakikisha kama tuko na coalition, tuwe na party ambayo itasimamisha rais na makamu wake. Alafu party zingine ziwe under that coalition. Hii coalition mkiangalia kwa ballot paper mtakuta rais UDA. Pia kama tuna mmoja wao ambaye anakuja kwa uongozi akifikiri uongozi ni biashara, awachane na sisi. Kwa sababu hiyo ndio imemaliza jamii ya Mrembe. Munapiga kura ampigii uongozi. Munapiga kura uongozi biashara. Mimi ile kitu ningependa kuwaomba watu wa Bungoma na watu wa Kenya kwa ujumla, tudumishe amani. Sababu siasa inakuja na inaenda, lakini sisi bado tunaishi pamoja. Ukisimama hivi saizi hauwezi ona mpaka ya Kenya Kwanza na mpaka ya Azimio, sababu wananchi wote ni kitu kimoja. Na mimi najua ni viongozi hao ndio wanaletanga hii utatanishi, hao ndio wanaleta incitement. Kaka na nyisi nyakora mogini siasa podo tuere pacho kae ne jaod bura ma Ugunja James Opio Wandayi osayo jalup jatend Kenya William Ruto gi kweth mare mar Kenya Kwanza kuom remo bedo gi agenda malong'o mag dongruok ne jo Kenya e chenro mar kampen masani dhi nyime. Wandayi okoni Ruto gi lange osefwenyo ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga dhi yombogi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ema omiyo gisiko ka giseyo jatend piny Uhuru Kenyatta. Owacho ni kweth mar Kenya Kwanza bagni ka agenda mar gimaduong' en jatend piny Kenyatta ma ok gikete lela gigo ma gidhi timo ne oganda jo Kenya koyiergi. Ne giloso e kinde kampene ward ma Kanyamwa Kosewe mantiere kar chung'ur bura Mandhiwa kama bende gikwayo oganda Luo mondo mi obi owuog oko atamalo 100 mar goyo ombulu ne Odinga.
weche matin ahinya. Nikech koro en Ruto gi joge oseng'eyo ni kurani idhi yombgi. And that's why they are using every possible excuse. Nikech ging'eyo ni kurani idhi yombgi. To wadwaro mondo wayomb jogi around 1 kod more than 70%. Mano can only happen ka jowa joluo okarombgi. Okamano. Nyaka jogo matuo mane osiptal. Nyaka jogo manyo samoro weche gwenyore kuom ging'eyo kabacha. Kura manindo ka onge jadi mosiro wachno. Waka adwaro jogo orange. Koko di. Mondo watie kwach man nikech akom dhi penja ni penjo. Kor ka duogo gi moko makiano akanye. Wago opira gi uniform ten go gi kore nono. Imiyo opira nang'o? Weche manyien gin mag Migago nyakora Ramogi e TV mari migeno mar Ramogi TV. Wan gi weche mathoth ahinya ma pod waiko ni wadwani wakaw yo mar wadundo. To nikech pod wan gi mathoth nyakora Ramogi daher mondo mi ang'e ni to in bende ma ibedo koda chakre ne achak kelo ni weche gi manyien mag Migago. Iwacho ang'o e chenro mopogore opogore. Erokamano ahinya. Kaendi aneno ka 18 days to go. Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago wacho ni oganda ogo kura gi kwe. Emmanuel ayie kod INFOTRAK wacho ni ayie kod INFOTRAK kod NONRO gi jakomo med dhi nyime mane luongo ni nyawara olweny mar seme lunga. Aneno kaendi ka jomoko bende ng'isa ni an oyang jakagwa malela sirkal obi edho nembewa kaka Obenge, Kamariga, Amoyo, Wichlum, Anyuongi, Aram kod be odok piny. Okay. Kasto kaendi nitiere jal moro mabeno ndiko kaendi David kawuok Kwala Ugenya sub county. Jatend piny nyoro wacho ni mogo mar kilo 2 cha odwok piny. To joduke makoni mieno wach ni labda duk jatend piny kata duk Raila Odinga ema iuse mogo kod nengo mar siling 100 ni gin por gidwoko pesa mancha giwero go. Mano wach mabende ni kanya kwa Ramogi. Omiyo koro sani nitiere yuarruok maka gi kache kind jok mancha nowero chon kanyakla kod jong'iepo mabende tiyo gi duond jatend piny manyogolo nyoro. Mage ng'eni bro bedo kare. Nikech jawache lo piny wacho Cyrus Oguna bende wacho ni nitiere chenro moketi moyiedhi mabiro neno ni yawaduto mancha wero chon oyudo kaka idwoko negi omenda magi man giwero go. Mondo gin be kik giyud lal. Nyakora Ramogi magi gin mana moko moketo ni ayanga. Kata kamano wadhi yweyo ka waduogo wan gi mathoth med ndiko na 23600 namba marwa mar SMS. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Everyday achochi seta prayer. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lemo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gimoko mamit. Kikelo ni kod logs ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Chedo ng'al mano osiepni, tie mosekethore. Ere kaka in niluongori ni osiepa, ere kaka idhi nyaka lande madake timako nyinga gi landlady ni koru kuodha. Juma Kani Migori, ma Ramogi TV.
morni e dala ruo iloyo lwendi udi jomolo lweny morni e dala wa iloyo lwendi udi jomorito morni e dala wa iloyo lwendi udi. Opak Ruoth Nyasaye. Ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendani kaka skiza tim mari di mana *860 *415#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Rabuon mobul. Gik ma idwaro. Rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose. Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Omero dhi nyime nyako Ramogi kamano kuom keto Ramogi TV e weche manyien mag Migago. Gin weche mabende wamedo luwo ni kuonde duto mag timore ka waketo ne yanga mago matimore gi sani kod mamoko bende ma wamedo luwo achiel kachiel kokalo kuom jofambo mago mabende nitiere kuonde duto mag piny Kenya ma ochung kendo dwaro ni mondo mi waket ne yanga mago matimore. Kamano kuom medo dhi nyime kikete ka nikech wasingo mar bedo wang kinde duto te nyako Ramogi. Thuolo duto te wan kodi kendo wadwani mondo mi koroni wang'e mago motenore gi weche ma jatend piny Uhuru Kenyatta bende wacho nyako Ramogi e weche mopogore opogore mag piny Kenya. Wadhi nyime ma wayudo ni kodong' mana ndalo 18 jatend piny Uhuru Kenyatta wuok e apis jodak e gwenge mag Atundu omor kod kaka osetayo piny Kenya tok telo kuom thuolo 2 moluore. Giwacho ni chenro mag dongruok osemedore kaluwore kod apeyni molos mamiyo ohala oidho kosir kod tudruok mar sitima kod pi bende. Kamano bende yore thieth bende giwacho ni oselos kokalo e kar thieth manyasani moger e boma mag Atundu. Aliingia katika Gatundu when we have about 30% of connectivity kwa mabarabara. Today we can celebrate we have almost 95%. Kwa hivyo mabarabara ziko ambazo zinaweza saidia watu wetu, na lenye limebaki ni kuhakikisha kwamba tumeleta investor ambao watahakikisha kwamba sisi ni wakulima katika mambo ya kahawa, katika mambo ya avocado, katika mambo ya makadamia. Tumekuwa na viwanda ambazo zitasaidia kutununulia hizo vitu, kuhakikisha kwamba vijana wetu wamepata ajira na kuhakikisha haswa tumeweza kupunguza mambo ya pombe, madawa, sababu tukipunguza itasaidia. Na ndio tunataka hata akunje huku Gatundu tufurahie hiyo mambo kwa ile kazi ametufanyia. Akiondoka kwa kiti tuwe tumemfurahia na tumwambie shukrani mingi juu ametenda mazuri. Na wale wanasema hajafanya kitu, tunawaomba wakuje Gatundu South waone ile mambo ametufanyia. Kutoka Kiganjo uende Mudoro, uende Darugo, utaona vile ametufanyia. Ngeda tuko na hospitali na ameitengeneza vizuri. Ni kazi mingi sana Uhuru Muigai Kenyatta ametufanyia, na kumkumbuka ile wakati wote alikuwa president wetu. Tutakaa tukilinga tulikuwa na mkumbwa wetu. Kama huku kwetu tuko na biashara za makadamia ziko nyingi sana na avocados, na tukifuluta watu wajenge industries kwetu tutapata places za kupeleka vijana wafanye kazi. Tutapata kuinua biashara za ambayo wakulima wanalima, na hata tukifunza watu wetu hata kulima mamboga, kulima vegetables, ni kitu inaweza inua watu wetu. Nyako Ramogi ka wuok Gatundu to wadhi nyaka e boma ma Kisumu. Ka odong' mana ndalo 18 kende to oganda jo Kenya dhi yiero ng'wech mar laro kom kaunti ma Kisumu koro oidho ngas sama jochung' loso rombe mag siasa ka giuso sera magi ne jopiny. Jachung' gi otiko mar UDF Elgona Atieno Yugi mane oloso e kampen mare ka chung' bura ma Kisumu East
Kama bende norome koda kweth mar mine mawuok e kaunti ma Kisumu singo mar biro bero ngima mine e yor dongruok. Filgona wacho ni kaunti ma Kisumu kosebedo kadhi maber e yor dongruok ahinya to madeo mine kod mon liete ka bende okwayo ganda mondo sir dwach ogai mar Kenya Kwanza William Ruto mawacho ni biro loko chumi mar Kenya ka oyiere. Romono ganda luo ne onyis mondo mi opara Ruto kowacho ni paro ma Ruto ni godo mar bottom up en mano mabiro keto mwandu e lwet jopiny giwegi. Ochumi donga tek. Ni sani ni oduoko mogo chien. Duoko mana nikech gidwaro ne kutero gimoro go na uru kura. Tugo ni Ruto kura. Nikech en gitimo kama nus. Nikech ging'e kura chiegni donge. Bang'e to ubethagala paka nyaka chie. Koro tere to teru. Dongo neno kembi daka. Kembi dongo podo te. Kembi dongo podo. Kidi Buruaris. Unena na donge ng'ombe awa ng'ombe machieme. Si ng'ombe ni anakula huko nini huko Kikomi. Comrades je kono tera uru tutere Ruto e manifesto mar UDA nitie gima waluongo ni Hustler Fund. Dong kae wan gi mama mboga, dong wan gi joma tie kiosk, wan gi jo boda boda. Koro ka umiyo William Ruto telo, Hustler Fund no ema each and every county bro yudoga pesa no ma could elect mafilgona pesa no dhi bedo office ma mafilgona. To pesa no ema ibro tigo udhi organize into yourself into groups. To pesa no ema itiyo go mondo omiu go loan ugrow go ang'o ohala uwinja. Moko kuom jodolo manakuro jiwo oganda mondo nyakwe e kinde ni ma jo Kenya ikore ne yiero maduong' madwe mar 8. Kotelnegi kod Bishop Abraham Gitu gikoni kaka kanisa gionge gi jasiasa magidhiero ne jopiny kendo ne jakanisa mora mora ni githuolo mar yiero jatelo moneno ka lek mare nyalo konyo Kenya. E kindeno ginyiso jo Kenya mondo tang' gi jo siasa matiyo kod kanisa e chopo dwachgi kendo giyier jotelo mabiro kelo kwe kod dongruok ne piny Kenya. Musidanganywe kama wajiga kodoo, sababu saa hii ya kampeni wote wanasiasa ni kama wameokoka. Wakiwaambia asifiwe, nyinyi mnafikiria wameokoka na wameandikwa biguni. Sisi hatuchagui mabishop, tunachagua viongozi. Kwa hivyo msichague asifiwe hiyo. Mtu asidanganya wa Kenya ya kwamba kuna kanisa iko na candidate wake. Ati kuna candidate wa kanisa haina candidate wake. Sisi tunatafuta yule mtu ambaye ana maadili, yule mtu anaweza kutuongoza vizuri, because we are handling, tunapeana Kenya kwa mikono ya mtu ambaye ni mwaminifu. Na tunauliza wa Kenya wachague watu kwa kuwajua na kusoma tabia na mienendo zao na maisha yao, ili waweze kupatiana Kenya hii kwa watu ambao wanaweza kuwasaidia. We implore the politicians to desist from bitter exchange of words and incitement that could threaten the peace and cohesion. On the same breath, we urge our members and the members of our congregations to maintain law and peace and order and resist any manner of provocation to violence or malicious smear in this campaign. We therefore urge the clergy to practice restraint in handling politicians, not to engage in questionable dealings on the altar that could disrespect the church and sway justice in our land. Jatend Migago mar somo ngire George Magoha oseyo riwruok mar jopuonje wi dwaro margi mar meto mar osara kod kwanda tamalo 60. Magoha mane loso Mombasa koni piny owacho osetemo keto mijing'o kod omenda makore lach e bero sekta mar somo miyo koro jopuonj owinjo hore mana mos matin. Jatend Migago no notimo limbe sikund sekondar ma Changamwe kaachiel kod mano mabomo kama nosidho ayanga gedo mar klese mageto lony mar somo mar CBC machakore ayanga higa manyien. Apisa mag arita kwe bende dhi mbele gi timo nonro ewi tulo ma obedo ka muoch mar ni oketo kenge makare.
you want me to comment from my experience as a minister, because I'm not responsible for TSC, I can tell you that it is most unreasonable, because His Excellency's government, which I have been very proud to serve, is spending 25.9% of the budget on education as we speak. Let us not pretend, and let us not play, in my manner, stupid politics. So there is no way, and you can take this to the bank, there is no way government can give teachers 60%. But you see now, I'm talking as a spectator. That question should be directed to Dr. Nancy Macharia and the chair of Teacher Service Commission. Teachers are, of course, entitled to increment of salary. But in the whole of this continent, there's no government that is spending more money in education than ours. So perhaps what we should be doing is to ensure that we have value for money. Wang'eyo mago motende gi weche magarita kama pisa magarita KWEE dhi nyime gi timo nonro ewi tulo ma wuok e boma ma KISII mabende en bura mokelo kanyakla duol matayo yiero e pacho ka IBC kod jochung' e laro kombe mopogore opogore e kaunti ma KISII. Kowuoyo e boma no ma KISII, Commissioner mar kaunti no Alan Mashari owacho ni nyaka gi sechegi apisa auchiel magarita KWEE dhi nyime gi yudo thieth e osiptende mopogore opogore kaluwore gi tulo no. Mashari owacho ni migawo mar arita geto chiwo arita makare ne jochung' duto maonge akwede moro amora. Duond bura mar ODM kotelnegi kod jalar kom gavana gi otiko ma duond bura no Simba Arati okwedo tulo no ka bende oseyo ahinya jogo matude gi tulo makamano. Arati seyo duond bura mar UDA kochich ni chalo kagima gin ema gichano tulo makamano. This incident is still under investigations. The police are yet to make arrests. I want to assure you that we are very much prepared for any eventuality. But I also want to tell you that we value the citizens, and force is the last resort. However, should we be forced to use force, we shall be able, I want to assure you that we are ready for it, but we use force commensurate to the attack. Ongwe has been a patron of ODM in KISII. His candidate Simba Arati, the candidate for ODM in the senatorial seat is me. If he's uncomfortable with it, we are asking him to continue. And anyway, for our team, we have always known that Ongwe has always had a chess game where he had 4 candidates he was supporting at the same time. And we believe right now he's tilting towards Machogu so that he can help him. We are only trying to remind Ongwae, please remember that Machogu is in UDA. Jiadeko itongi magi kamaro maboro yude nyruok makoni kod kocha kaluwore gi masira marapaya manotimore otieno ma piny Uruguay kawuono e gweng' ma Koita Mogol manitiere apaya ma Narok Bomet. Masira makamano notimore seche ma matatu mating'o jowuoth ne obayo yo kane otemo hepo mondo kik ogwe ja pikipiki moro. Kata kamano ne ong'ielore nyadinwoya. Ma bende jogo maro maboro mano yudo hinyruok ne oring godo e od thieth ma Longisa County Referral ka ji adek mano wito ngimagi bende ne otere kar kano ringre ma Longisa County Referral Hospital kapode irito timnegi nonro makoni kod ndege ma nyoting'o moko kuom jokanyo mag kweth kampen mar Azimio la Umoja One Kenya nyoyudo masira lap mar ndeke ma Kakuma. Onge ng'ata ma nyoyudo hinyruok e masira no. Ripoti yango ni ndege no nyowuok Kakuma kochomo Lodwar bang' tieko kampen mare. Joneno yango ni tiend ndege no ema nyomuoch kane otemo chako fuyo. Mano en achiel kuom ndeke adek manie kampen mar Raila Odinga e gwenge ma Turkana. Raila wuon to nyo onge ndege no. Raila nyobago kampen mare ma Kisara mar Ombulu e gwenge mag Turkana County kama bende nyo olime Turkana East, Turkana South kod Turkana West.